ng'eni twak ne ber ahinya to nikech sa inyisa kata ni wadong' gi second moko 30 hano wino nyisa ni Medusa wuoyo gi rieko kendo oko hadho wach wacho ni en wuod luo ma wiye leo mor ahinya wache wach mogik mari ne jopiny ng'ato be ne penja kae ni to seche ma crack owuok cha en tij ja wuon ot ng'ama odak e ot mondo owuogi kosi blame jagedo bedo nade oganda tim nao ka gineno crack kwatieko second 30 crack ni kinene mokwongo wacho ni en ranyisi ni gimoro ok ber koro nego bedni imanyo jolony to ng'iyo nigo kata kapok ringi wuok e ot gin ka gisebiro to gibiro mi kwe ni samoro nitie mana gimoro motimre inyalo losi kik itime kendi to kik ikete plasta ni kori dine lakini ng'enyne obedo ni samoro ng'ama nogedo emomiyo crack nowuok koro imanyo jagedo manogedo ni kapo ni pod nitie kech nitie gimoro defects period ka ot pok obudho nyaka ne gere to ng'ama nogero be ni duogo contractor duogo to cheko aito oduogo losoni gi pesa mok ma extra adwa temo ng'iso nyikwa Ramogi Ajwang' ni mondo mi wabed e udi ma safe nyaka wati kanyakla waduto to nyaka walu chike mag gedo chikegi gintie kata kapo ni ok ilony kodgi malong'o tinyalo biro ofis moro amora marwa mar NCA wabiro advise kaka yore monego bed ni iluwo mondo iged e yo makare an mor mara ni ot midake en ot ma safe ibiro dak gi nyithindi nyaka gi nyikwayi ma odno biro budho higni mang'eny ok onego bed ni wagedo ni wagedo kawuono to kiny ot owewa to samoyowano samoro dhi gi ngima ng'ato koro mane ma kwayo watiyo kanyakla mondo waduto wageng' goruok mag udi piny. Nyakorom Gajong' mano kanyo en twak